Bura mar DCP Rigathi Gachagua osiemo wang' jood bura mawuok masawa mar piny Kenya motenre kod jatend piny Kenya William Ruto ka okoni tiyo kodgi e kelo tulo e kinde mag nyasi mothoro yuoroe. Kanowuoyo e kanisa mar AIPCA Gatumbi mayudre e kar chung' od bura malari e kaunti ma Kiambu, jatalono okwayo jodak ma masawa mondo omi oduok jochung' od bura go dala e yiero mag 2027. Ne owuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya William Ruto kuom ng'uono manyocha okwayo ojende mag Gen Z kowacho ni ok en mano mar adier kendo ni onego ochul familia manowito anyuola margi kod jok manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag Gen Z higa mokalo. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe. Wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yesa. Akimwambia kwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. Akimwambia nendeni mpige kanisa mawe, mnaenda mnapiga. You are an embarrassment to the people of this region.